Anyo makare ahinya kendo ageno ni paro makamago kuom kata jopuonjre nyalo somo ne jopuonjre mar mondo mi ging'eane kaka ginyalo ikore ne penj kata ne kalatas ma gibiro bedo ka gitimo odiochieng' machielo. Ing'isa kae ni welo maga e kaunti ma Kisumu mano mwalimu Zablon Awange, jagoro ma Kuppet, bade ma Kisumu kaachiel kod mwalimu David Obuon, jagoro mar NAT e kaunti ma Kisumu oseikore mar riwore kodwa e twak ka gintiere e kaunti mano ma Kisumu. Achak kod mwalimu Zablon Awange, jagoro ma Kuppet e kaunti ma Kisumu. Arwaki ni machiegni e twak marwa. Ka wadhi mbele kod twak marwa gi thuolo ni watwak otudore kod penj mano mar KCSE ma higa mar 2025 ma penj ma indiko kata theory nochakore ayanga chieng' tarik 3 dwe mar 11 higani, mano chieng' wuok tich mar jumani. Kata kamano waneno ka nitiere ji 19 mosemaki ka itudo kod kuo mar penja. Penjo en ni tang'o ma thoro nyayo kuo mag penja inyanya to penj maduong'a mano mar KCSE. To ka wang'iyo kenge mopogore opogore ma migawo mar somo noketo penya mar geng'o kuo mag penja, bende gin okenge makare ma higani mar 2025 waboneno ka seche moko nitiere kwan matin mag buche mag kuo mag penja mar KCSE pacho kae. Awange. Pero kamano Joyce. Amoso joneno wa Ramogi TV, jopuonj ma Kisumu, jopuonj ma Nyanza gi jopuonj ma Kenya mangima. Adier ni penj ma KCSE ochakre wigni and dweni to jo practicals gi projects no sechako adier, lakini paper ma theory nochakre wuok tich. To kata kamano penj mar KJSEA ma jo klas 9 to noserumo. Sani koro girito mana madhi nono. Nosenyiswa gi jatend results me KJSEA e KPSEA biro wuok December. To mar KCSE ma jo klas 12 dhi wuok Januar. Seche matin ma penj ma KCSE nosetim, nitie jomoko osemaki, skunde moko be ose neni jotend gi miluongo ni center managers oloki or bedo replaced gi deputy center managers nikech wach kuo. Maparo ni wach kuo no nyalo reduce nikech en wach mane jatend migawo mar somo nochako higni mang'eny 10 mokalo miluongo ni Fred Matiang'i. Nokawe gi jatend migawo miluongo ni Mosenindo Ngire Magoha. To kata kamano pod waneno ka weche nitie. Ok onego bed ni wach mar kuo endelea. To kata kamano wawacho ni sirikal kokadho kuom migawo masomo gi duol maloso mar chung' wach penj NEC, migawo kata okenge ma gibiro go structures ma gibiro go it's in the right direction. Gibiro gimiluongo ni digital padlocks, kifunde man digital ma obedo connected to the headquarters. Gibiro gi customized papers ma paper ka nyathi nigi paper ne ma mondo iyud access paper ne bedo matek. To gik moko be manowacho kaka news bende gi implement demilitarization of exams. Onge heavy security. Mano be waneno kata KJSEA wach mar polise nyetin kabisa KJSEA. Waneno kaka KJSEA orumo maonge weche mang'eny, to mar KCSE ni to ready waseno ka nitie weche. Nitie maber tek as per the Examination Act. To wakia gimomiyo ji pod kwalo penj. Onego bed ni kata suspicion mar kwalo penj nitie. As a union, one ok support jopuonj ma are implicated e kwalo penj. We want them mondo girit penj kaka onego bed ni timre mondo kony nyathi skul mondo oyud grade monyalo dhi godo e transition kodhi godo e college. Onego bed ni odhi timo diploma to odhi timo diploma, odhi timo degree odhi timo degree, to kodhi timo certificate to odhi timo certificate. Momiyo karka CBE to gisetemo bagi keto penj ok en so competitive. Wabende kaka union wawacho ni TSC duol mandiko jopuonj ni kik ket emphasis on mini grade. Ongi ni school ka school mini grade gipogre. Nyathi ma oluonge national school chances ni dhi kadho en ga seche moko higher than nyathi manie gweng'. Koro wach mani korido nyithindo kadho mondo gidhi yud godo promotion should neither be hidden for them. To nyithindo mosepuonj maber onego bed ni nigi right ma timo gi penj no, nikech penj ok obedo set outside the syllabus, obedo set within the structures gik ma jopuonj osepuonjo. To yun jopuonj be kisepuonjo ok onego bed ni pod itiyo kodi kata ni ginene ni mondo ikwal nyithindo penj. Kaka nyiso kes ma nyitimre Siaya ma iwinjo japuonj no yudi ka en motimo printing
moko benyo yude ke richo ka jopuonja dek no maki nyithi university nyithi mbalariany ka gibet gimitimo ni impersonation gine ma gibet gitimo penj no instead of nyathi school. Koro magi gin gik moko ma defending dhi bedo ga matek kabisa. Wawacho to kendo wanuoyo ne penj onego tim e yo maber, onego walu structures, to onego bedi ni kata results biro to wuok ma show the real ability ma nyathino. Ok onego bedi nyathi ma onego bedi D- oseyudo A-. Mae dhi chande kata yiero courses monego bedi noyiero. Emo dwaro true reflection. Onego bedi wapenjre seche mwaneno ka nitie achich mek wach mag penj ni penj ma internationals be itimo Kenya kae. To pok wawinjoga ni penj go obedo gi kwelo moro. Penj kaka GCE, IGCSE, moko ma British curriculum go, ma ibedo printed loka to ibiro tim gi skunde moko ma private schools go. Pok wawinjoga. Ere kama NEC osebedo ka time marach kata Ministry of Education. Magi e gik monego bed waloko as teachers. To wane ni maislahi ma jok marito penj go, obed managers, deputy center managers, obed supervisors, gin vigilators, kata jok madhi nono penj miluongo ni examiners, ongi. Koro kose ngi maslahi ma jogi biro miyo koro wach mar kuo be dhi reduce. Nikech kaka ng'ato osewacho kanyo mokalo cha, ni penj is a very big industry. En ohala maduong' matimre Kenya kae. To jok moseng'iyo gi ohala, obed mar njaga, obed makwalo dhok, obed makwalo penj, pod ok nyal weyo ohala no kakelo ne omuomo. Kare ahinya mwalimu Zablon Awange jagoro makupeta bade makisumu kendo yiena kapok wadhi e yueyo marwa mokwongo mar mondo mi arwaka mwalimu David Obuon jagoro mar NAT bade makisumu e twak marwa bende okinyi makawuono kapok wadhi e yueyo